William Ruto ogolo siem ne kweth makwedo sirikal ne owere gi keto ageng'a ne dongruok mathurka kod siko mako buche ne sirikal e doho. Ruto molose kinde limbe mare e kanisa mar ACK St. Martins mantie Kitui. Wacho ni jopiny mantiere kod oteku mar biro luto ombulu ne jotelo mantie kod paro maliw mar timo dongruok e pacho kae. Walter Nyambaga ntiere kod ler. Kolose kinde limbe mare Kitui alama ne obage kanisa mar ACK St. Martins Cathedral. Jatend piny otiyo kod thuolono e soko wang' kweth maketo sirikal tesre ni giwe siko mana mako buche doho mar dino ne sirikal e weche mag dongruok ni mano siasa mag ichlet. Ndio wakati tulikuwa tunatengeneza National Infrastructure Fund, wakati tuna divest huko kwa Kenya Pipeline, huko kwa Safaricom, sehemu zingine, ndio tupate pesa ya kupanga vile maendeleo itaenda mbele. Viongozi wengine kwa sababu akili kidogo hawaelewi, wanapinga, wanaenda kotini, sijui nini, because hawaelewi vile mambo inatakikana kuendelea mbele. Lakini tunawasamehe kwa sababu Mungu ametujalia, hata mbali na pingamizi zao mambo inasonga mbele. Jatend piny okonyo chopo sama koro Kenya nyaka go ng'ala manyime e kendo neno malong'o kit jotelo mag yiero e tayo piny. Uchiwo ranyisi kod kit agulu mag dongruok e kaka National Infrastructure Fund to kod machielo mar Sovereign Fund molero ni geto chwalo Kenya nyime to mana kaluwore kod kit telo man kod obwongo maliw. Kupitia kwa hiyo National Infrastructure Fund sasa tutaweza kuharakisha in a very sustainable way. Kwa hiyo formula tayari tumekusanya pesa bilioni 350 kwa National Infrastructure Fund. Sasa tunaweza kupanga miradi ile inaitwa commercially viable projects ya karibu trilioni 3 katika taifa letu la Kenya. There is no reason why we should leave a government tuingie mambo ya opposition tukatafute serikali. Ruto nyiero tendo papati to kod nyawadgi mar DCP mukoni geto piem kode to product mana kod weche mag pogo ganda to kod seyo ji mondo bal kod piny owacho. Sasa ndio hivyo. Sasa leo hatuna tena siasa ya shares ya kusema huyu ana, sijui yule ana, sijui huyu amefanya nini. No, we are one people, one nation with a common destiny. Ukoni sirikand Kenya kwanza okasore tieko gedo mag apeyni matudo Kitui kod Garissa, kanyakla kod Mombasa, to kod mamoko, to kod omenda manie agulu moyiedhi ne dongruok. So we must be very careful. Musichukue kuchagua viongozi ni mzaha, kwa sababu yule mnamchagua ndio ataamua kama tutasonga mbele, tutamark time ama tutarudi nyuma. So each one of us, na wauliza, because hata mimi ni Mkenya, I want my country to move forward. Ama kuna mtu anataka nchi yake ikwame? Sisi wote tunataka Kenya isonge mbele, tusomeshe watoto wetu, tusonge mbele. Broad-based government is for everyone. All political parties, Wiper included, if they are ready to join. Walter Nyambaga, Ramogi TV.